chuny ka ni ng'at achiel nyo wito ngimane ka ji mamoko 15 odong' kod hinyruok bang' nyamburko kido mar pickup mane gidhi godo yudo masira mar apaya e senta malongo e kar chung' od bura ma Suba South. Nyamburko no nyo ting'o jolemo 24 mag kanisa kopere ma malongo mane dhi omo ringre achiel kuomgi kowuok e kar kano ringre ma Suba South. Kaluwore gi joma ne otonye kinde masira no manyotimore odhiambo manyoro, nyamburko no ne obayo yo molokore gi jowuoth. Ng'at achiel noseyang nyinge kaka Rafael Obondo nowito ngimane e kinde mane odhi nyime gi yudo thieth e ostal ma Suba Sub County. Ne waidho gari kwadhiro golo body mar maiti Sindo Osiptal, to kane waridore arido mar Malongo Center kwagik Malongo Catholic, to gari no lose control, ne en pickup o lose control, to wapoka wanilo wate magari no banjore ma ji ohinyore. Koro waidho gari maber kama ni idhe godo e center. Koro ka gari ochako wuoth to ridore mana matin kama ni gogo kona. To anawinja mana ka koro gari chalo mana ka gima uya mwachok ni to dereva ni riembo mane no kapok watieko mano to apopo maka waselwar wan piny. Ji ohinyore mang'eny kabisa. Makaka an wuon paro ohinyore kabisa ma wiyo barore ok ang'e ka wadhi konyore dawa ohinyore joma ne nitie ne ng'eny ne wan ji 10 gi wiye mohinyore. Kanyaka sani gine od thieth ma Suba Sub County Hospital ji 16 ne ginyruok ma ahinya kabisa pod giyudo thieth ok wang'eyo ka nitie mabiro bedo